En miyo nero ma osendiko sigana kaka gie sani rachiel kuom jogi mane nitiere assembly manokwongo e county ma Kisumu ka sani bende koro entiere. Inyalo wach ni tielo mar ariyo kata tielo mokwongo nikech moro chande ne en nominated sani. Jopiny nogone kura mometni mondo mi obed assembly ri mondo mi oyal. Kinyalo par sigana mar mine gi machung' matek ahinya to jandiko manondiko bukno ero mar The River and the Source nyalo biro e pachi molo chutho sigana mara koko chandruok mare manyako chopo kama taya nyalo rieny kuome. En bende ogo kode mbaka sani nikech kama otie ma en Manyata B ward e Kisumu County kaeri en kachiel kuom wards gieko ma inyalo ne ni nitiere gimoro mosechak timo kata manero madhi mbele live e chenro mari mar kuku mar wache Mheshimiwa Pamela Akinyi Odhiambo tielo mare mokwongo nyaka nene e chenro niri mar kuku mar wache. Mheshimiwa idhi nade? Anti maber. Akiana mosi ni happy new year nikech pok ichopo ka nyaka nene koso. Yeah, happy new year. Aneno ka jatelo dhi maber. Adhi maber. Penjo mokwongo anyalo wacho ni ne wawuok e launch mar BBI. Ka ing'iyo BBI niri chenro mare nyaka ne chakre nyaka chop sani eri. Inyalo wacho ni wan kar kanye bende paro mar ng'ama miyo noket e wuoth mar BBI niri. Erokamano. Paro mar miyo noket e BBI. Yes. Ma sama wuok ni ne gibiro irwa. Yes. Kech ne gichopo irwa wan ema wang'eyo shida ma japiny nigo. Wang'eyo shida mar mama e ground. Ne gibiro irwa. Mane wamiyo gi pachwa. Koro ok gikeli akila. Ne wamiyo gi pachwa kendo kanye waneno ka pachwa gonyo keti. To amor kabisa. Mheshimiwa nomiyo jogi pachu kaka jotelo nikech wang'e ni beng jatelo in kod gima kezo nyaluongo ni upper hand. Koso no mine no chiwo pachgi kaka japiny owuon mamiyo mausa lot ward mari koyango kaja chande miyo mausa lot mezani kuonde kandendo bende nogolo pache e giniri. Koso notime nade? Gini endi ne mine golo pachgi piny koni. Nitie mine mane o represent wa nikech ing'eni ok inyal kawo pach jopiny te. Nitie mine mane o represent wa mamoko wang'eyo to wan be kaka wa represent ji. Nikech wan e ward. Mama ma loko kaka an johala. Anan na uso karech manumu kacha. Lakini samani kao pachini. Samani kao pachini kao pacha kaka mheshimiwa. Bato kao pacha bende kaka ng'ama nyaka nini ne timo hala. Koro ne wawacho shida ma wabedo go kaka mine. Shida mane waneno kane wan mine matindo. Mago gik moko te manye waketo kacha. Waneno ka sadi koro kelgi ka kendo koro giber. Yes. Ma en gima ok nyalo wacho nitiere kweth moro mano wechien. No ka ukwete. Ka ing'iyo process niri aneno ka jakom no mosore bang' mosruok nero ket task force kaja chande ng'iyo kwan mar ng'amiyo kanyo ero wuotho kane gidhi bende kuon mane gichopo niri. Inyalo wacho ni percentage mar ng'ama miyo duonde bende nowinjore ka opogore gi koda dhi kawo pache be duonde nowinjore draft makoro an godo sai niri report. Makabisa. Ng'ama miyo no ema ni dwaro duonde mokwongo nikech piny kiloso. To mine ema bedo piny. Ng'enyne giparo ni watimango to gitero pachgi. Pach mine no kaw kabisa. Mheshimiwa achiel kuom gik mosebedo ka chenda ahinya en manyo thuolo nero mar ng'at mamiyo mondo mi obedie telo mondo obedie katiba kendo ratiro mar ng'at mamiyo. Ka wang'iyo kama Kenya koro chope nieri ka wadonje kolo BBI matut wanyalo wacho ni thuolo no koro yudore e BBI nieri omulo maber kaka udwaro koso. Thuolo no kata kiwe BBI. To thuolo no nyocha devolution mane obiro cha emobiro kode. Obiro kode to nobiro kode anyalo wacho ni obiro kode percentage maber nikech representation nitie county governments maber. To telo no ne biro piny ne japiny. Kora nyalo wacho ni devolution kaka nobiro no ene mano chako biro gi paro no to sani endi koro biro kode koro mabere moloyo kaka ne entie chien. Iwacho devolution niri nikech ne oteri e bunge koso kene ng'iye kaka nobiro chande ineno ka thuolo mar ng'ama miyo adieri no menyo tir. Ing'eni nobiro momenyo watir kaka joma mine. Nikech no wach ni 2/3 gender rule nyaka bedi. To kane wadonje assembly to chuo nobiro mang'eny. Koro no wach ni mine nyaka bedi. Koro ne wadonjo kanyo mondo wabed top up.
Koro bedo wa kanyo no ero. Yes. And then a Senate bende aneno ka mine ne ng'eny nikech chuo ema ne ng'eny gi noyier senators. Koro nomination mine ema noyudo maber. Yena penjo yes. To kata mana kibire county governments, wan e Kisumu County Assembly ne waseyalo ni 2/3 gender rule sasa ya mitimo employment mimiyo ji tije to nyaka gi observe. Ma an gadier ni kata mana tije ma ji osebedo ka yudo sani waneno ka mine donjo maber. Boards milosogi mine donjo maber. Anyalo paro ni kane wakalo public service board kane wadonjo mine ok nobedo represented maber. Wan kaka mine manogwel ne wariwore ma wachokore mane wagoyo board no piny mwawacho ni dhi unon wadwaro jo disability wadwaro mine nyaka bede board no mano duok gino mano losi mane wakale koro ka waseneno ni mine nitie kanyo maber. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ni seche ma iwacho ni gigi kino kal maber nwanno kwan maru bunge ne romo kwongo mar Kisumu County Assembly di bendi karanga mamiye maketo nyao e thuolo mare mar manyo telo to katiba to nomenyo uchon nikech nitie gimiluongo ni economic nitie gimiluongo ni empowerment. Yes. E ground kai mine nyaka bed empowered. Ma katiba no empower. Mondo giwuog oko. Yes. Koro katiba no empower wa. Yes. Mane momine no ka koro sane mine ng'eny gi nowuok oko. Makata mana yiero mokwongo cha. Yes. County Assembly ma Kisumu no yier mine 7. Manobire County Assembly kanyo. To jomodong te ne gin chuo pod ne ng'eny. Emomiyo ne wadonjo kanyo. Ing'e ni e Nyanza wa kae ok nosebet kae yiero mar mine dhi maber. Gin achiel. But sani endi to empowerment mosetim ne mine. Osemiyo sani koro mine osedonjo e spaces mang'eny kabisa. Ma ongi ywak mora mora. Sani pod ywak nitie mana matin. But county government and sawa national government ema pod ni nitie ywak ahinya. Mheshimiwa ang'eyo ni sani pod omonda ahinya mondo mi watimre kata wawachi ni wan BBI waseng'eyo gimoro amora sani ripod kore ka imed some kendo jolony bende pod medo winje. To in jasiasa kendo jasiasa ne roma miyo nyaka bende sekolo katiba BBI nieri meng'eyo kako chung kod ng'at mamiyo ka ing'iyo BBI to kod katiba mane wan godo sani mane ma kedo ne thuolo mar ng'amiyo ahinya telo mawadhi ni kedo ne joma mine telo kabisa. To kata mana moro chande be nokede telo. To ne warem nikech wawacho ni od bura mamalo ema koro ok nokete modonjo maber kaka nidware nikech ni neno kane gidagi kale. But a county governments to nokele maber. To sama koro wadini to koro ber saidi. Obera bera saidi. Nikech ineno ka sani wantie koda governors. Ineno ka governor beta dichuo to chako kawo mana jalup ne bet dichuo. To sani indi BBI mobiro ni owacho ni ka in dichuo mama bete tuki kanyo. To ka in mama to dichuo bete tuki kanyo. Mani ng'eno semiyo wa nikech governors and deputy governors wadi bedo gi joma romre. Mine di bedo marom gi chuo. Koro mana achiel kuom gima ber mogi. And then kidhi e Senate. Be the same thing the timre machal mana gi mano. Mangiso ni e Senate kacha be mine koro dhi donjo maber. Aya kichaki biro e county kai onyis jo party maber. Ne wang ni kai timo nomination to gi make sure ni gineno ka nitie kaka ji nyalo donjo namba maromre. Kech pile kwa wuoyo about gender ji mang'eny paro ga ni gender en mana ni koro mone matin emomiyo meaning mar gender no biro. But gender en both sexes. Chuo nyalo bedo matin to mon bet mang'eny. Kata mon nyalo bet mang'eny to chuo bedo matin. Koro idwaro ni 2/3 gender rule cha koro nyaka bed ka chuo ng'eny mine nyaka bed ka mine ng'eny chuo nyaka bed. Koro aneno ni gini odhi konyowa kabisa nikech kata mana mine jok ma ibo yier bende e od bura mamalo gin be koro party ema dhi make sure ni nitie kaka giyiero ji mondo bede sawa. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ni ka wach mar Senate kende to koda ka giwachi nero mar kom mar governor kende mano thuolo moromo mondo mi wanene wating'o lemo mar ng'at mamiyo malo okoromo. Nikech oyo sectors amoko nitiere sectors moko ma indike ji appointive positions era ng'eni podo weye kaka nitiere chande lakini ng'ato biro ng'iyo ni kuonde ariyo gi kende di bed ni mae ri komi ng'ama miyo to ng'amiyo so idon space mar bere telo.
Yes. Ok en mano kende. Katiba wacho ni kamoro amora kata kindiko. Yes. To nyaka ng'i two-third gender rule. Sana sana e county government. Yes. Mano chik manyocha nwasekalo. To national government okang'eyo kata ne gisekale chik no nikech ing'eni gin margi bet gin ing'eni gin tijgi tek nikech gichendo matin. But wan wabro kwagi ni gin be gikale chik no iro mondo bed ni kata employment mitimo gi kor gi kocha be obed ni two-third gender rule no ing'iye kabisa kaka county government ng'iye. Yes. Mheshimiwa nitiere ng'ama bro wacho ni mine gi kuma nonwang'o telo adgi luor makende sirikal masani kono gonir mano bedo kata ni governors waneno ka kitelo magisekedo sebed komien gi chilo matenda kwa ng'iyo Anne Waiguru wang'iyo Charity Kaluki Gilu osebed gi chilo matin wang'iyo joge kuma no yeri kaka deputy governors etelo mane mokwongo ma devolution waneno ka ng'ikruok moro bende nitiere kanyero matin sani bende ka koro wang'iyo waneno ka chale ka gima senate chalo gima teko mare kada mbi mare dwa biro piny matin ng'ama miyo ema telo tamo ema miyo ombek lemunero ma kamoteri gi koso ng'ama miyo pod nyalo tiyo makare. Hold that thought bang nyeri machoke and live e chendo mari mar kuku mar wache Mheshimiwa Pamela Akinyi Odhiambo owacho na ni Haron gima timore en ni telero mokwongo mar Public Service Board jok mamine ne okukete yo makaro mene wachokore mane wagoye piny mwawuoye gi sani eri kaka onene gi mora ni makare koso jolony moko sechako kolo ni Senate makoro sani tero mine mondo midi bedi ni eri 100 gi dichwo achiel ochalo gima oteri mbi mare piny watero mine mawa e ot assembly maneno ni teko mare oduogo piny wajiwo ng'at mamiyo koso waduoko chien mbi mar ng'at mamiyo e telo to molo chutho mine mosebed e telo mosebed ka iluoro gi chilo momino ofis margi nyalo chopwa e giko ni telo mar ng'at mamiyo rach kanya poko ikore ni koso in gi paro mopogore duoko mar penjo gi te bang' nyiri machoke telo mar chendo ni eri live Mheshimiwa Pamela Akinyi Odhiambo morito Manyata B ward e Kisumu County kaeri. Machigne telo mari mar chendo mari mar kuku mar wacho diche makawuono ni wantiere kod wendo maro Mheshimiwa Pamela Akinyi Odhiambo morito wardno ero mar Manyata B kathor mar wach kata kuku mar wach kawuono ni en BBI kachiel kod telo mar ng'at mamiyo omiyo ng'at mamiyo thuolo mare mar manyo kompogore pore gi le mag telo koso omedo simo taya kata mana nyangile mar jok mamiyo live e kuku mar wach Mheshimiwa awadhi yweyo mar mokwongo samana penji ni kawang'iyo telo gi kuma ne mano mark kata gi governor positions mano mark goda jogi kuma mine waneno ka kidogo chich ng'ur nitiere ne ok gitiyo maber ahinya dibeni telo mar ng'ama miyo ma podi koso telo mar ng'ama miyo nitie sawa yes to ena ni piny ni pod nitie jok moko ma pod believe ni mama nyaka bed mane jikon ma ka ng'ama mama owacho no dwa bet governor tipenji ni idwa bet governor e gweng' ng'a gweng' kose gweng' jomage in dhoke mukilika okinyal wuoye wach mar governor en mar wuon lo but wadwaro ni mondo wa change mano nikech king'iyo kaka mine tiyo to opogorega ng'enyne pachwa ema tiyo ga 80% mar chuo nyalo biro 20% koro an ga dier ni joma mine ka mama obedo kata mana governor to gik moko nitie kaka bro change ineno Charity Ngilu eka no yiere to ineno kamanyocha obet na namba yuagne no tiyo marach na obedo impeached oyuagne no tiyo marach nikech nitie samoro kaka ng'ato paro no tiyo marach adwa ng'isi gimoro ane antie county assembly mokwongo ing'eni machakoro kwaloso structures ing'eni gik moko poko bet in place ukoro kudwa loso gik moko wuoth bende ng'eny nikech udhi ka mondo usom kaka joka timo udhi ka usom kaka joka timo koro pesa ne nitie to sani endi pesa koro no seket structures koro pesa sani endi koro onge kaka ne assembly mokwongo cha koro nego beni sani giro tiyo maber molocho nikech sani koro structures koro no seketi koro mondo Ngilu no be mondo ti maber NMCA wane ma waloso chik Mangilu no nyalo ti Mangilu tiyogo nikech kok wakal chike mabeyo
to onge kaka gilu nyalo keto mondo gigo oti maber. MCAs en tijwa en ga ni wayalo and then wa represent jopiny and then watimo oversight ne county government. To ywak nyalo bet nikech pesa mosebed kabire counties ingeni en pesa matin sana. Asto gikelo 15%. Yes. 15% no an gadier ni be okobite. Nikech kineno pending bills. Yes. Tingono ni to 15% ni be no bira dier nikech ero en 15%. To nitie tije moko ji notiyo poko chul nyaka sani. Ni winjo ka president order ni mondo chak chul chakre chien. County government wa mar Kisumu ka ineno ka chako chulo from 2013 14 15 16 kawuono wantie 1920 wantie 2021 yes. to poko chul nyaka moko ma 2016 2017 koro iwuoro ni 15% ni yes. be nyocho biro ga nene en kar ineno ka sani BBI yes. koro miyo wa 35%. Ineno ka wo development bende sani be koro dhi biro. Mano endo be koro kendo dhi keto ngima mar mama e ground kacha. Dhi bedo maber sasawa. Yes. Mheshimiwa Mosco Ngadi, awinjo gibi wacho kendo en point madieri ne ng'ama miyo dhi tiyo maber kendo nyatiyo maber. Yeah. Lakini seche ma ng'ama ni e kom mar governor to en ng'at mamiyo ineno gi MCAs ni ok otiyo makare kendo are mondo mi thiche ok etelo. Waseyo chik koso watayo tiyo mar miyo ni marach. Nyaka wangi ni to ang'o momiyo wacho ni otiyo marach. Yes. Nikech ok inyal wacho ni otiyo marach kikia gimomiyo otiyo marach. Koro nyaka ikuongi wachi nikech an to kama antie Kisumu County ka. Yes, yes. An gadier ni gavana marwa ni yes. otiyo maber. Kata kane en mama to otiyo maber. Yes. To wawacha ni otiyo maber. Koro in kaka Mheshimiwa Pamela, yes. Governors mamine otiyo maber. Governors mamine gitiyo maber. To en mana niya. Yes. Ji ok nyal yie ni mine tiyo ga maber. Mine pod ni kitabu nyaka kawuono nyaka pod waduog chien ma wachenji. Nikech ing'iyo ineno ka ne iyiero yes. to nineno ka Waiguru no wachi ni mibadhi no miene. Yes. Bas to kane mibadhi osemiene to nodhi moyiere gavana. Yes. Ing'eni joma noyiere go nong'eyo no bere momiyo ne gitimango ne giketi. Koro kendo kochako tiyo yes. to koro wach ni koro koti maber. Mobede impeached. No nego bedi impeached. No bede impeached but yes. Senate mokonye. Senate mokonye. Yes. But sama Senate konye no, yes. Tich mar Senate kachacha gin be gitimo role ma watimo ni. Gin be gi represent ji. Mheshimiwa bottom line, in governors mamino siti ni maber. Governors osetiyo na maber mamine kendo adwaro ni mondo mine owuog oko mondo dhi olar kom ni. Adwaro mondo mine omed wuog oko mondo yes. Gidhi lar kom ni eri governors mamine osetiyo maber mago kweche na mago weche miwacho kod Mheshimiwa Pamela Akinyi Odhiambo. Awinjo ga wanyene ni miyo mawacho pache ma onge luro kawuono en live chendo mari mar kuku mar wach. Mheshimiwa kawaweyo gi kanyo ero. Miyo koro dhi bete Senate ng'ama dichuo gi ng'ama miyo to ineno ka Senate chalo ma gima teko mare oduogo piny. BBI empower ng'ama miyo koso medo ketho lew mar ng'ama miyo. An gi pacha yes. De bed ni Senate kanyo endo ni koro mbi mare koro ungi to ok dino keti. Yes. To gima Raila osebete yes. Mose neno ni mae gima dhi mbele mo wacho ni gini nyaka keti. Ng'ama bro neno ni koro mbi mar Senate oduogo chien. Yes. En koro kiko dhi ochung' kanyo waweya. Owere godo kam. Nikech onge tich moro miwacho ni koro mbi nitie mbi onge. Yes. Tich Senate en niya en otero paro onego bed no dhi loso nwa weche mag pesa. Yes. Kuchocho to yalo to pesa bire county ka titiyo ki pesa no. Koro en the most important people bende yes. Ma nitie e serikal ma koro wadhieni. Nikech gine magi yalo pesa yes. Eka pesa bire county. Bedo mar mama kanyo yes. Dhi bedo nwa maber mogik. Nikech ka nitie gik moko ma nyocha mamine ok yudi piny kae. Yes. Nikech nyocha ok ginyal yalo kacha. Yes. Sani koro giyudo thuolo gidhi giyalnwa mondo gikelnwa pesa piny. Sani endi koro pesa idhi miwa 35%. Yes. Madhi bire wuon. Kendo koro World Development Fund yes. Be dhi bedo. Mano kendo pachi onego bed ni ei wuod nika. Yes. Wantie kod villages manyocha wasekalo. Masani koro wantie gi 2 villages each and every ward. Koro sani endi village ka village bet piny. Yes. To kasto giyiero jok mabro bet e World Development Fund.
Magi e jok madhi ng'iyo ni to e ward piny ka. Yes. Ang'o giri ma onge monego bed ni wadhi timo ka. To gino bro involve ji te. Mine ni ka, youth ni ka, to jodongo ni ka. Mheshimiwa, bottom line, ng'ato nyalo penjo ni to kakoro ing'iyo seche gi kima gimoro amora dhi mbele. Nitiere ber moko kendo ei BBI ne mulo ngama miyo upogre gi 2 kata 3 madongo moselose gi eki? Ber ma wadhi neno en mana pesa mabiro pinyni. Nikech pesa ni wabro empower mine. Ing'eni mano samoro nyocha waketo ga kata e budget wa kae. To ing'eni kaka luwore gi kaka pesa tin. Samoro koseduok budget ing'iso uni pesa ok rom, koro projects ma wanyalo timo gin mana magi gi magi gi magi. Koro ok osebedo ka wa empower women kaendi moromo. An gadier ni pesa momiwa madhi biro e county sani. Madhi biro pesa midhi miwa mwadhi bedo ge ward. An gadier ni joma mine e madhi benefit nikech kata kidhi e public participation iyudo ka mine ng'eny kabisa molocho. Sechego ikawo pachgi ni to en ang'o machandiga kachacha. Ineno ka sani owach ni ka ng'ato en youth to koro ichako timo biashara higni 7 te kokichul tax. Higni 7 gi kokinyal endelea. Donge mano mangiso ni poko timni empowerment moromo. Koro mane mwadwaro ni kaksa magini donjo ni to wabro luongo joma mine gi, to waluongo youths gi, to waluongo jo disability, to wabet kod gi piny, to waluongo negi experts. Manyalo puonjo gi kaka ginyalo timo hala. Mondo mi gikonyre ka gidhi mbele. Ineno ko wach ni incubation centers be idhi kel per ward. Ing'eni wabro make sure ni mine be yudo tiyo kanyo. Nikech youth okolwacho ni en dichuo kata mama. Gibro bedo chuo to gibro bedo mine. But an gima ng'eyo ni mine kochako timo gimoro to en gima dhi mbele. Mheshimiwa, mine kochako timo gimoro to en gima dhi mbele. Ward mari mar Manyatta. Isetimo ang'o? Ang'eni sa to rumo ndi. Lakini 1 minute inyalo nyiso gima isetimo to gi lek mari bende gima timo mbele ka legacy mari Mheshimiwa. Erokamano ahinya. Inyalo penja gima wasetimo e ward. Kama bet kani wasebet mana gi higni 3 mokalo. Higni 3 mokalo gi mokuongo youth asemiyo car wash machines monego bed ni gitiyogo. Wasegero boda shades mantie kod duka e igi. Mano endo be giyude gimoro youth go yudo gimoro matin. Mantie kuno minyalo tero ng'ato manene mantie kar kae. In gik makidhi tiyudo gi. Wan gi car wash bay mamiyo nyithindo moko maluoko geche. Giluoko gari kanyo kendo sani ase budget manye wakalo ni wadhi keto negi pi maler. Kech adwaro ni kik giluok gi pi mtaro, sani giluoko gi pi mtaro. Koro naketo mondo connect ne gi pi mar Kiwasco mondo giluok go. And then wasechiwo water pumps ma jopur tiyogo ka ndalo makoth onge. And then wantie gi machines mag njugu, marego njugu, peanut gi. Asemiyo youth group to moro be amiyo group moro ni 10-10. Gin be mano gin mar gi monego bed ni konyogi yudo pesa gi moro. Sama wuoyo ni nyocha wantie gi outpatient, nyocha wantie gi maternity wing. Mano koro health. Sani ni maternity wing no ero wadwa ni mondo waweye mondo tim tich manogerene. Ne wasegero outpatient block. Ma wasegero nyaka udaktari nikech kiseparo ni maternity wing nitie to nyaka ibed gi yod daktari maka ng'ato nyuolo biro ne gotieno to ichiwo mana daktari to biro to ng'iyo ni ng'ato okonyore. Summarize. Aneno ka director mara nyisa ni sacha urumo. Summarize. Nikech ipenja na nyalo wacho ni gima ng'eny. Wan nyaka gi hachari madhi hatch 2000 chicks. Kelo kusekelo. Oseger moseket koro stima kende ma wakete budget midhi odhi bedo connected anytime gisani. Gigi nitiere mwanyalo neno. Gigi nitie makata ka wadhi kodi sani e ward na tadhi siemoni ni mae gima. Education wasegero 2 classrooms mwaketo nyaka kombe to gi mesni moromo nyithindo manitie e school kanyono. Mago gin gik mwasegero. Aparo legacy mari ang'o madhi dong' ma joma Manyatta bibiro pari godo maduong' ahinya. Gima kendo dhi dong' ma joma Manyatta dhi parago. En ni ne waonge gi chiro moro amora Manyatta. Chiro be nwasenyiewo. Ma wasegero community hall. Be masani warome rumo achiel ma Manyatta cha.
waonge ga gimoro amora. Okay. Koro kane wanyiewo lo, to wakete chiro mar Kasawino, to wagero hole iye kanyo, chobe wasegero chuth. Chiro man kiwuok Arena ting'ado ndara, tichopo ni chiro Manyata ni. Manyata mano Kondele Ward. Manyata bi chakre but jo Iland kai ka wash ka. Asti chopo nyaka ka wash ma Migosi cha, ka police cha. Kanye ma Manyata bi nitie, ka ste donjo kendo gi Batatus. Manyata bi ne onge chiro mora mora wan gi sikla. Sani budget mane wan go mane wakaloni. Wadhi nyiewo chiro machielo miluongo ni Koyango, kasto wanyiewo lo mar school mondo mi wabed gi public schools are. Fair enough mheshimiwa. Nitiere penjo manyaka penj 2022 intiere pap koso sechamo achiel ariyo idhi dala? Adhi dala to kore kana manyo jo Kisip makelo ma wadhi bet gi lama buru. Sani wan gi lama ariyo molos gi KUP. Lam biro chiko sama wuoyo. Lakini pi machando jiko yango no pok itieko. Pi machando jiko yango ni. En itieke very soon nikech koro ndaracha dongo se lose. Koro sani endi pigno wabro tieke nikech nitie kaka jogweng' moko otamore ni pi ok dhi. Pi nigi yore. To kane ng'ama ne nitie mana yudo kanyo, nobiro moketo ndara malo mondo pi kik donji, to mano ok notimo gimoro maber. Nikech sama pi nigi yore, ok inyal geng'o yor pi. Nodhi oting'o ndara malo kaka pi dhi onge, mane pi mosebet ka chandowa, ang'iyo yo, ma wadwa yawo go pige gi te, kuonde mane giluwo chon, mondo gilu chon, mondo pi machando ji Manyata kanyo no wach ni urum. Abro kele chieng' machielo mondo miwago mbaka kode e gige ko mosebedo ka otimo e Manyata B sechege ko e chenro machielo chande mar Rameny County mondo ago touch e Manyata B ward mar ni to otiyo koso kotine japiny molocho utho wacho ni Haron 2022 antiere kai nikech kore kadwa yawo lam maromo aboro sani iri chiro benda seketo lo makare mondo miket Kasawino molocho utho chutho weche gi mag pi maler bendo bedo kelo ting'o ngima awera malo to gi moko mathoth abro kele kai live chieng' machielo mondo ago mbaka e wach mar tich mare mane machopa giko mar chiro nieri mar kuku mar wach wendo na nene mheshimiwa Pamela Akinyi Odhiambo ma en ward representative ma Manyata B ward e Kisumu kae kwa mbaka e weche mag BBI kachiel to kod telo mar mine mheshimiwa wach ni kikomosere to wanyalo goto kene ng'ami vinyalo goto ne ibedo gutieno maber ma en Lulu TV gini en marwa.